Ni koro wawacho ni ok inyal wacho ni wachako process mar gologi e party to kendo ikonogi ni gichul pesa e party. Onge tiende. To bende nyaka sani wanyalo penjore ni komiti no mabende otelne kanyo kod Professor Ben Sihanya, mano disciplinary committee mabende jotelo gi nonego bed ni chopo e mbelegi, bende disciplinary committee no nomiyogi thuolo moromo mar mondo mi ponono gichop kacha giler korka korgi kotudore kod gigo miwacho ni gidhi ataro mar chike mag party? Bende nomigi thuolo moromo minyalo wach ni yes, nwamiu thuolo moromo to nok uchopo, koro koro wang'ado bura ni wathicho wuok e party? Committee ni aparo ni an am very happy. Amor gi kaka committee ni wang' ni otiyo tije. Obena ka committee mokwongo cha nofelowa e kes mar Aisha Juma. Nodhi oyud ni chairman ka luongo committee, en noromo gi Aisha Juma kende kaka chairman. Mano ema nomiyo kes Aisha Juma nofail. Nonego achake kendo. Committee ni nomiyo jogi thuolo in writing ma jogi okwayo ni all of them nowacho ni tarik momigi no ok ne ginyal biro. Jomoko ne nigi reasons ni ok ginyal romo Chungwa House nikech ginyalo bedo harassed gi jo party man kanyo. Koro ne gikwayo ni girom kamoro ma ok Chungwa House kendo date machielo. Ochako migi date mar ariyo mane ok giromo Chungwa House kaka ne gikwayo. Kendo joma ne neno ni ok nyal bedo physically nomi thuolo ni kata ka tek, ok ochuno ni tinde ji nyaka rom physically. Unyalo romo, unyalo, wanyalo romo kokadho e mbui. Ma jogi no, jok mineno ok obiro gi oro lawyers to biro, to ok gibiro. Reasons momiyo ok gibiro ema ne asetemo lero mbele cha. To lawyers ma gioro ok kata members mag ODM. To chik to gin go. Onge ng'ata ang'ata ma kapok ibedo jaod bura gotiko mar ODM, isomo chike mi sign gimiluongo ni code of conduct. Itimo agreement gi party. So ging'eyo chik ni jo ODM ok oyie okinde mawuok oko mar ODM. To gin gioro okinde mawuok oko mar ODM to be ok gibiro. To ndi, gima ndik kaeto response ma gimiyo disciplinary committee bende mana manyisa chaya. So jogi nomi thuolo moromo. Yeah. In fact, ka nitiere gimoro mokawo due diligence, para ne Joyce kuma ne wachni wuokie. Donge jomoko nyocha oseparo. In fact, members wa moko nyo osebedo ka gonwa koko.